mag Lolwe TV, wagone Nyasacho erokamano kuom okinyi machalo kod mane pok obede nyaka nene kuom ng'wono mar Nyasachwa otimo mondo warad kodi janeno maneno gokinyi. Iluonga Reverend Ayub uko, an wuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Okinyi ne Nyasaye oloso thuolo mondo opor wach kodi ne jal mobedo piny mondo winj wach. Ang'eyo ni samoro en kinde ma ji nie weche ma tek kendo dhano nigi luoro gi kuyo. Kawane thuolo ni manok okinyi kapok iwuok, ang'eni sani be ji nie udi, thoth ji nie udi mondo iwinj ane wach ma Ruoth okelo kuno gokinyi mondo wagwedhre kodi kaachiel. Adwa som kodi muma mar Mathayo. Adwa somo kodi muma mar Mathayo 27 achaka 15 nyaka 18. Muma wacho niya: to higa ka higa e sap Pasaka, Ruoth ne gonyo ng'at achiel ma ji okwaye kuom Joma Otwe. Ndalogo noyudo nitie ng'at moro marahuma ma nyinge Yesu Baraba. Omiyo kane ji osechokore kanyakla, Pilato nopenjogi niya: ng'ano mudwaro mondo agonynu, Yesu Baraba koso Yesu miluongo ni Mesia? Nowacho kamano nikech nong'eyo maber ni gitero Yesu ire mana nikech nyiego. Muma masomo Roho Maler chuna mondo wuo kuom gimiluongo ni gony mar jomotwe kata gony koa kuom jela. Mane wach ma Ruoth miya gokinyi. Ang'e ni wan e Pasaka ma waparogo tho kod chier mar Ruodhwa Yesu Kristo. E muma masomo wuoyo e weche manondike kinde mag muma, endo ne gin weche madwaro fwenyruok gi Roho Maler katelo ne ng'ato kod ng'ato. To yaw pachi, to yaw chunyi, nikech wach Nyasaye ondiki ne ngima kendo tiyo. Kata sani gokinyi ang'e ni en gi teko mar tiyo e ngima mar jawinjo kata janeno maneno sani. Asomo e kinde moro manen kinde mar Pasaka ma wantie. Ang'e ni ne wachake Friday, kawuono wuok tich iluongo ni Easter Monday, ma pod ji nie mood mar Pasaka. Chieng' onogo noyudo Ruoth obedo piny ka ng'ado bura e kome mar Ruoth. Endo jo-Yahudi nochokore ka ji ne nigi weche mopogore opogore. To wang' otundo e sa ma ne nitie gima ne gijathoro timo. Mano ne kitgi, kit jo-Yahudi mane gitimo e higa ka higa. Wang' gichokore, Ruoth openjo wach moro mathin ahinya. Ni ong'ere malong'o ni e higa ka higa e sap Pasaka kama wantie ni, ong'ere ni gonyo ng'at achiel. Mano wach matimore kata mane piny Kenya sani. Wan gi ka higa loko to president jagolo jomoko mano twe jela maisha. Indigologi nono gima gichulo onge. Mane wach mane timore kata kinde machon ka Pasaka noromo, nitie ng'at achiel ma jo-Yahudi ne kwayo ng'ama gidwaro mondo gonynegi. To wang' Pilato penjo ni to kawuono ere jal ma chunyu wuoye mondo gonynu? To ndiki ni ne nitie dichuo moro marahuma kabisa maniluongo ni Yesu Baraba. Ebe notwe, noyudore e jela gi Yesu Mesia, noyudore e kind jokwoye, noyudore e kind jonek gi joma galagala, noyudore ka emotwe ene jela ene okul kanyo. Wang' Pilato gi rieko nikech ng'ama Ruoth, mano ng'ama nigi fwenyruok gi rieko mang'eny, ok oti gi pache kende. Jatelo maber en jatelo ma osik advice kuom jomoko moteni. Nitie joma ng'ado ni rieko. Pilato bende nigi jong'ad rieko go kanyo. To wang' openjo oganda mar yui kobedo piny, ket nosefwenyo pachgi mong'eyo to no ok odwa mondo wach moro wang' omake ni en manogonyo ng'at ma ok odwar. To diro wach moro manok. Nuwinjo
Ondeki ni chieng Pasaka ka chieng Pasaka chikuwacho no nego go ng'ato achiel mokwayo. Kawuono ni ere jal madudwar oganda mane nyuoyi no ogo koko matek kage wacho ni winjo Gony Yesu Baraba mane ng'ama wadwaro to gipenjo ni to Yesu Mesia to watim nang'o. Mon gi chuo nogo ko kanyakla kage wacho ni gure uru makosa ne okowachi aworo dhako kisoma 19 kede piny wacho ni chieng' onogo noyudo chi Pilato oluoro dhi ir Pilato onyise ni kik ing'ad bura marach ne dichuono ke dichuono lere bura wachne no chando tieno kata kawuono gokinyi sama wuoye ni wan gi chuo wan gi mon wan gi youth matindo wan gi de moti gi jodongo manie jela go kol duomo dog ne Yesu shimba jaler we awuoye Gony mar jomotwe en gima ne timore kata chon ni nitie jela mani tweji to koka Gony ne biro ka ruoth ne kwayo ng'ama gidono Gony to wuoro kata mana sani chuo gi mon osekwa Yesu Baraba Yesu ma jakuo Yesu ma jachach ema ne giyiero kiwe Mesia dal manu kel ng'wono dal moting'o ngima wuone teko nowe kodong' e bao en nowe kanyo gima wuoro ni ne dwach Nyasachwa mondo Yesu nodong' ogol Baraba kata kawuono ng'ato biro yiero gimodwano Gony kuome gimodwano Gony e ngimane gimodwano Gony e pache gimodwano Gony e programs ge gimodwano Gony kata ode kanyo kech yiero ni kuomi iwacho ni winjo Gony Baraba kawuono piny oleo kata wuoyo piny ni jela piny ni twech piny ni kama tek dhano dak gi luoro dhano nigi kionko dhano dak ka gichich dhano dak kuma gidhiye maber onge kendo Satan okelo jela momako chuo gi mon yoro nyaka jaduong' moti Satan omake en gi jela mar rangach moriyo motweyo konyal timo gimoro amora wan e dwe mar 4 samoro wan gi gik manyochano monego tim to Satan mar rangach iluongo ni jend rangach mana jend rangach to rach komako dichuo mane kamano ike bieche kata Satan ong'eyo mano ni chindala kanyo chiene onge dichuo mating'o wiye ka okorawe kong'o wan gi jela mar kong'o manyalo mako ng'ato kata okinyi sani kata kiwuoyo samoro somo maber en gi digri onyalo dhomo kisunga madongo mak mana niya jend rangach omake motwe kama onyalo dhi onge kata odhomo kisungu to jelo make mar kong'o ure molae long gimo nyalo timo maber onge ebe ng'iya jonyuol ne wacho niya wuoda imbe ni somo maber mak mana ni gima timi wabe gino dhiero wa winja dino kodhiri gini ng'eyo mane gima nonego kwargi be mano gir dala no ng'eye en kata mana nyathi mathin wuok ne to rawe kong'o mano jela wawuoye jela momako nyaka mon madongo ineno ka mon owiro dhogi moko galagala dhako duong' to kong'eyo nosetuno kama obede maduong' madwaro dimruok en nyawana moko riwo nyaka gi nyigi chuo kech gin e jela mar chwore mar wang' tar mar odho mar guogi mano jela manyalo mako ng'ato wan gi jela mar ndawa ma ng'ato nigi riyo gi kech kata okonyal go step kapok ochinyo ndawa mano jela ma ng'ato nyalo bedo kinyi sani wan gi jela mar kuong' mar wiye maguogo kini miyudo ni nyako ber kabisa to jend wiye maguogo kini oramo ni onge dhi katedo maguogo kini manotho chon samoro gin weini manotemo mondo yud kargi mar dak kaka jachien rangach yuaji kadugo chien yuaji kaduoko kumoae no yuagi kuma ne gidhi tedo mane giduogo moyie tok dala kanoriembgi samoro nofundnegi gibagi tokgi kamano mane momiyo samoro iyudo ka maiti okelo dhiambo maiti wang'e golo pi ang'o matimore niso notho gi mirima otho to litne wachno miyo chunye jawuoyo ka gijawero gi jaduogo giwacho niya e dalawa ka onge nyako mane ik bieche e dier dalani mabiro yudo ode matede wachno okelo chien gi jiemo irange gi miere mag chuo yone kata onyuol nyako onyalo yudo dichuo mana manyuolo kode nyithindo maga man boyfriend to mamako bade makoro nyuome onge min gi osewuoyo kuome wacho ni winja tieno nyathina in
Ang'o manotimi? Nyiri wetegi inyiedho dhoge. In ang'o manotimi? Kata mana ng'ato dong dikel mondo wane wachno chwanye. Gimomiyo wachno chwanye niya, nitie gimoloro ne iluongo jela mar wiye. Mago kon mago gokinyi kawuono gokinyi. Wacho niya, chieng' onogo kane Pilato penjo ni ere ng'ama dodwaro, chuo noyiero Baraba. Kawuono piny oseyiero Baraba koweyo Yesu de Nazareth, jal manigi ng'wono, jal manigi loch gi teko, jal manigi gony kuome. Ji oweyo Yesu Mesia maduong' de Nazareth, ji oyiero Baraba. Akia gimiyiero kinyi, akia gimiyiero jaduong', akia gimiyiero dichuo. Ere kaka chunyi wuoyo? Chieng' Pasaka ne gonyo ng'ato. Kato kini kawuono nego gonyi. Abako nego gonyi. Wani gima nyalo dhege ng'ato nyalandre. Kato bed mana jela mar tuo. Matuo idho kodi kiwang' ka kiwang'. Nitie level manogo Januar. Wane dwe mar ang'wen ne ano kodi. Samari jaduong' madung' timo yoko. Jela mar tuo ramo kodi. Gimi nyalo timo maber bende onge. Kata en tuo mane remo. Yesu nigi teko gi nyal. Kata en tuo mar kansa masigande lach. We akoni niya, Yesu ja teko mar Kalvari. En man gi duoko mar tuo ka tuo. Kako ndike muma. Kisome Isaya 53 wacho ni muriemo mag dende no chango tuoche te. Katu bed kansa, katu bed nyamuoda, katu bed tuo mar meningitis momako toki. Kawuono gokinyi awinjo duoko kuom Nyasachwa. En ono gi nyalo gi teko, en kende monyalo. Ere dwaro mar chunyi okinyi? Ere kaka chunyi wuoyo? Mwacho niya, e kinde mar Pasaka ne en chik manoketi mane jo-Yahudi ong'eyo ni ka chieng' Pasaka tigonyo ng'ato, mano wach bonego donji ni ka Roho Maler konyore kodi, gino sedhi kodi, samoro biro gowe tho. Kech Muma wacho niya, jasigu kisomo Johana 10 Matindo 10 wacho niya, nobiro kwalo ketho wasto gowe nek. Kapo gino gowo kanyo, Yesu de Nazareth be obiro gokinyi mondo penje niya, ere gimidwa nogony e ngimani dhako. Kati bed mama manyiri opangorego, nyithindo mokelo mopogore opogore, dalane chalo orphanage. Kech nyiri manonyuolo makelo faida onge, gin ginyuolo gi chwo mopogore opogore, to giduogo nyithindo dala. Kidonje dala no chalo orphanage. Kawuono gokinyi Nyasaye marono nyalo mako bad nyigigo magibe yudo chwo mabe luongo gi ni chwogi. Kawuono gokinyi Yesu nyalo loko kogonyo gi anete. Kawuono gokinyi Yesu nyalo timo ne nyirigo ng'wono, kech Yesu nigi teko. Negi dwaro Baraba. Okinyi akia ni dwaro ng'a, akia ni dwaro gonya ng'o, akia gimi dwaro gonya dalani. Iwinjo dichuo kata ji otho rumo, kech wan gi miere machamo ji. Ji oringo pod town, moko ni e center. Gima timore niya, jochiendego nonego ji. Ng'ama donjo e dala onge, modong' gikelo kuom giluoro. Samidok dala kia e center kamidake, tiwuothi liete kamonegi gedie, ochoke motie. Kawuono wan gi Yesu majarwake chir kuom ng'ato sani. Okodeore kata ji otho rumo, okodeore kata negi wacho ng'o, kata nobai gi sasia, mano okodeore. Wan e nyim jateko Yesu kende ema nigi duoko. Ondiki kisomo kitabu mar Wuok 12 Matindo 7 wasom kodi. Wacho niya, bang'e gikaw remo giwirgo sisi mag dho udi kod widho udi mag udi duto manochamie jamnigo. E kinde no mar Pasaka,
ka Nyasaye wuoyo go oganda Israel kokalo kuom jatichne Musa. Iluongo Passover kata Pasaka ma wantie. Nyasaye ne dwano golo oganda Israel e jela kod twech mane gintie piny Misri. To wang' Farao toke obedo matek. Ang'eni kata mana in sani dwa Gony sa an kelo weche magalagala moko samoro koko chungi, samoro koki ng'ato luongi, sa an ok wei mayot mana kaka Farao ne ok yot ne mondo owejo Israel ket kogol misumba. Ere ng'ama biro tiyo tije mag achune, ng'ama biro tiyo tije mag pono ere. Ne ok yot ne Farao mondo oganda ne wuogi. To nikech Nyasaye en Nyasaye ma jarit singruoge, nowuoyo gi Musa kabeth to nyise ni winjo ase ori Farao. Farao okete no kel chandruok mana machal gi mawane sani piny nigi kuyo, Kenya ni kuyo ka Jehova olo mirima piny. Nyo det bonyo biro neno chamo gik moko ji ochako kirni. Sani korona donjo en chwat mar Nyasaye gino kese chien mano Nyasachwa olo mirimbe. Nyo neno ni piny obaro we gino sedonjo lamo jochiende, sikunde nye lamo jochiende, kanisni nye lamo jochiende. Wang' Jehova nye yo wang' to olo tuo mar korona mi olor gik moko te. En gima chwado piny ka piny. Ere kama ng'ano nyalo ringo tonye. Owachne Musa nyiso oganda Israel ng'ato ka ng'ato mondo yier nyarombo makayo marichuo ukete bang' ndalo 14 mondo yang kadala waro ngimane. Rembe mondo miene sisi kod dho udi. Wang' otieno nitie malaika majanek maang' kal kamonene remo kanya biro kalo. Kata mana insani onego yud remo mar Yesu jateko. Ondike 13 kuneno remo manonyiso ngima, remo manonyiso gony, remo manonyiso singruok mane Jehova timo. Sama malaika majadek ne wuotho otieno to nong'iyo dhoot ka dhoot, nong'iyo sisi ka sisi, nong'iyo ot mokete remo ira makane rem rombi. Kini wan gi rem nyarombo, remo man kare, remo makelo geno, remo makelo chang, remo magolo ji e jela, remo makelo singruok manyien. Ere gimi winjo kiny wan gi remo mar gony, rembi Yesu ja Nazareth. Gimomiyo nowe Yesu bao ne en dwach Nyasaye mondo war piny, mondo golie kong'o, mondo golie jela, mondo golie twech, mondo war dalani, mondo gol nyithindi e gima gikalieno. Kata joga nowuoyo wacho weche moko toke, wach momiyo gibaro ok ine faida mar koth oguchi. Ndike Mungu niya an Jehova nagweth koth oguchi. Wach momiyo dhako iwuotho kidao ka lweti kete ng'eyi kechang'o matimi, nyithindo onge ohala, ichalo ng'ama ok onyuol. Okinyi kama dwoko yudore niya wan gi gony mar ng'ama otwe. Akia kuma notweye wacho dong' achiel, wan gi gony mar joma otwe. Kata notweye mokaw api, kech wan gi joma nokaw apgi ma samoro mine gi penjo na iko biero, na iko nyathi awe biero. Mama ya chindra ngach rach mar jela manyalo sando ng'ato nyaka jadungo wiyo tiluar. Chalo nyathi yudo komako osiep nyaka gosiepe nyikwaye mano jela mar wang' tar, mar odho, mar athongo, mar guogi. Wawuok kodi okinyi sani wan gi gony minyalo gony go ng'ato sani. Nyasaye noweyo Yesu mondo dhi e bao mondo gony dala ma Satan sando. Nyasachwa noweyo Yesu mondo dhi e bao mondo gony dhako manyuolo nyono piny. Nyasachwa noweyo Yesu mondo dhi e bao mondo gony dichuo moro monyon gige piny. Kawuono gokinyi ere kaka iwinjo? Chuni wuoyo nang'o? Ka remb rombe gi remb diek ne nyalo waro piny, ne nyalo gocho ne jo-Israel, ne nyalo tamo malaika majadek mondo kik donje dhoudi mag jo-Israel. Remb Yesu ja Nazareth to nyalo timo ang'o?
nyalo gonyo machal nade. Rembi Yesu ja Nazareth to nyalo puodhowa machal nade. Kata ni sedonjo richo, mininde richo, igori richo, kawuono gokinyi iyudo chwat mar Jehova. Kawuono gokinyi wan gi ng'wono ma Yesu timo e bao kacha. Chuni wuoyo nang'o? Ondike Muma mar Jo-Ibrania 12 kisoma tiro 24 wacho niya, mi osekelnwa jagach makelo singruok manyien, Yesu ja Nazareth. Rembe mokir wacho gik maber moloyo remb Abel. Remb Abel noywak, to remb Yesu to nowuoyo. Nitie pogruok kuom ywak gi wuoyo. Ka remb Abel ne ywak sama noolore lo, to wang' remb Yesu nowacho gik moko. Kata sani gokinyi remb Yesu ja Nazareth nyalo wacho wach moro e dalani kanyo sani. Remb Yesu ja Nazareth nyalo wacho wach moro e ngimani sani. Remb Yesu ja Nazareth nyalo wacho wach kata kuom nyithindi sani gokinyi. Chunyi wuoyo nang'o? Bineno ka nitie geno. Dong ineno konego Gony kech wan gi ji moko nyoringo we utegi. Owe dhako kathagore gi nyithinde kanyo. Rangacho tame ene jela. Obago chode oko. Nyithinde to chandore. Mago mana nyuka gi dhako kamodong'e. Wawuok kod jaduong'. Wan gi wach okinyi kama mar nyalo marono mar Gony ma Joma Otwe kata malaya oweki e oda to keti bede chapat pachi ok tiyo lal network berio lal. Gokinyi kama wan gi remb Yesu manyalo gonyi chieng' Pasaka ni gonyo ng'ato kata mana in. Duong' ne Yesu Shiva jateko. Ere kama gino makigo mondo kel remo mar geno, mondo kel remo remb singruok. Remb Yesu nitie. Remb Yesu pod ngima. Remb Yesu pod gocho. Remb Yesu pod tiyo. Gokinyi kama ere dwaro mar chunyi. Iwinjo dhako kata dichuo wigi nyithindo kami chom onge yeye kuom wach mar Gony ma Joma Otwe kata nyithindo odong' koliero kama gi chom onge. Wuon gi ringo wegi. Winja dichuo kata dhako ringo wei kanyo misumba kitedori kendi. Kinyi wan gi Yesu mabade tek manyalo make kaduoge kama nitie. Gima dwarore niya, yie kuom wach miyalo kinyi. Wach ngima, wach nigi teko, wach en nyalo, wach ni ono, wach ni en kende ema kiyie kuome tinine gima Yesu timo. Iwinjo akia wach mikalie kata in gi corona virus masani chwado piny. Awinjo kiwacho iologi loga but inokalo pigi sabun inodwaro ng'ama loge remb Yesu mane ng'ama nyalo hewo corona. Ket pinje maoko gilogo kamano pod githo. Ng'ama loge remb Yesu, ng'ama donjo remb Yesu, ng'ama sanitize lwete gi remb Yesu ema nyalo kale. Gino tamo wang' jorieko, gitamo wang' dakteche. Yadhe be pok oyudi. Yath en remo miyalo kinyi sani ema nyalo gonyo ng'ato e jela mar okol. Chunyi wuoyo nang'o? Kata in kimirwa, kata in gi tuo, in otandi moi, kata wiyi olokore, kata oriembi e tich. Corona nyomiyo ji owe tich. Kanyo oriemb ji. Ne ok ipar ni nyalo riembi. Ne ok ipar ni tich nyalo rumo. To wach ma Jehova Nyasaye okelo nyomiyo tich orumo apoya. Miyo somari gidok dala. Ondiki niya, iwacho ni stay home, stay safe. We are Gony. Ng'ama ni remb Yesu man safe. Kawuono ng'ato nyalo penjore nang'o miyo pinje madongo ema gini nego. Inyose we Nyasaye. Gini dwaro dok kuom Jehova. Kok Gony ae jela, kok Gony ae ura, kok Gony ae wang' ma ok nen mar chuny. Adore walam Nyasaye. Akia dwaro mar chunyi. Akia gimikale. Akia gimachami. Akia gimoseti masadi. Kati bede dhako maduchiende olore yok nyane no nyathi. En gira riu ema chame. Yesu nigi kifungu Maria oisani. Kati bede gi sigeta
ma ok inyal neno kothi. Kata inyuolo nyithindo to kiso ni chamo iketo kot. Okinyi nitie duoko ni chieng' Pasaka nitie ng'ama igonyo. Kata sani be tayari Yesu miyalo dwa gonyi sani, dwa gonyi jela, dwa gonyi ura, dwa gonyi luoro, dwa gonyi dara. Oromo. Yesu ere yie misoidhi. Mondo lam kodi Nyasach ono, mondo lam kodi Nyasach Lot, mondo lam kodi Jabarna, mondo lam kodi Nyasaye ma opim gi nyiseche, mondo lam kodi Nyasaye ma jarit singruoge mano amalo ne oganda Israel. Kagine jela, kagine twech, kagine sand, kagine nyono matek, to Nyasachwa no anegi malo kogolo gi lwet Farao. Kata in inyalo wuok e lwet Farao sani, kata in inyalo wuok e lwet tuo sani, kata in inyalo wuok e chaga jara, kata in inyalo wuok kama otweyeno. Wewala kinyalo mako TV la maka, kinyalo gocho gi piny, kinyalo tingo badi malo, ting badi malo walam ruoth. Nyasaye ma ono teko gi nyalo mari, in Alpha in Omega, imano otami pok oyudi. Okinyi Nyasachwa kako ndike mumbi, chieng' Pasaka ne igonyo ng'at achiel ma jo-Yahudi ne dwaro. Kawuono dhako ni e jela, chuo gi mon ni e jela, deye gi jodongo ni e jela, kijende matindo ni e jela. Kawuono Nyasachwa kaka jang'uono gonye dichuo ni, gonye dhako ni, gonye mourni, gonye moronye njaga, makong'o rundo ne nyako ni madwa dhi tedo jochiendo dagi. Kawuono gokinyi Yesu jagony, kuom rembe Yesu nitie gony dalani, gony rangaji ne jela. Ipar Nyasaye ng'ato kod ng'ato ne chilielni, ne dhako ma jachieno tamo ni ok nyal neno kothene, ne dichuo ma jachieno tamo ni ok nyal bedo gi dhako, ne dhako ni ma jachieno tamo ni ok nyal moke kod dichuo. Pare Nyasaye kia ni malo, gochni kawuono, gole ura mar rangach mar kwamo, gole jela mar siko japuonj. Par ng'ato kod ng'ato, par Lolwe TV Nyasaye, par department ka department, ipar Nyasaye ni kokelo, par Josephat Nyasachwa, iting malo edi nyadwa, itimnegi ng'wono Nyasaye nyaka nyefolo e piny Kisumu. Ase wali japuonj, tingi malo Nyasaye kuom seko miwachni, iwinje tung piny ka tung piny. We injicho landore japuonj kokalo kuom Lolwe TV, wegi ne ng'wono igane kipando gi e bwo lwanda. Tim ng'wono Nyasachwa kiparo nyaka jodolo magi mayalo wachni e Lolwe TV ka. Ipar nere ambewa, ipar abol madichuo, ipar abuya ma wuod Mikaya, ipar Sambo japuonj, par nyakodoyo madichuo, ipar ogola mawaroche. Itim ng'wono Nyasachwa nyaka ne gorongaro. Wase pui jadolo ono, tim ng'wono Nyasachwa ka ji yudo chang, ka ji yudo wach, ka ji yudo gony. Nyasaye kokalo kuom TV ni asemiyo nyingi duong'. Pando Kenya Nyasachwa e piny Kenya, ipan ng'ato ka ng'ato, asewiro remo e dhod ng'ato ka ng'ato, e dhod Kenya ka Kenya. Awiro rembe Yesu Shimba no wir remo mag nyirombe e dhod Israel malaika majanek no kalo. Kawuono wawiro remo mar Yesu manigi teko e tuo mar corona mondo kal japuonj e dhod ka dhod, mogo kal kiko negi ng'ato e piny Kenya. Waseolo rembe Yesu e kona ka kona mar piny Kenya. We nyingi yudo tuong, we nyingi yudo pak mochiko nyaka chieng'. Asepoi alamo kayie e nying Loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 Oh, an ma wuyo kodu iluonga Reverend Ayub uko. An wuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. An e branch ma Kibra kaka jakwath makanyo. Kendo wan kod branches mang'eny e piny ngima. Wan kod kanisa Kariobangi South, Kariobangi North, wan gi kanisa Ruiru gi Juja motelnegi wadwa Pastor Ezekiah Abuya ma wuod Mikaya. Nyasaye mondo gwedh dichuono kama entie. Wan gi kanisa piny Mombasa morit kod dikon Sam Gachra. Nyasaye ogwedhe ka gin go yo mogere gi job
utingu malo kama untie. Wan kod head office marwa kata headquarter marwa e piny Kisumu Polyview kama telege Archbishop Jafeth Onyango Kongo. Nyasaye mondo gwedha askofu mkuu kama entie omede teko omede ngono. Nyasaye to mondo gwedha Archbishop Emeritus Dr. Esbon Makenjera kama jaduong' yue. Nyasaye mondo gwedhi. Nyasaye gwedh kanisni wate Nyagrongo Chiga. Nyasaye gwedha Ero gi Rabuor. Nyasaye mondo gwedh kanisa Manyakach Thurwa kama owadwa Pastor Dana Buto nitie. Nyasaye mondo gwedhi jadolo kama intie omedi nguono. Wan kod kanon man bugu kanyo Sedekia Kasuku gi Mary maja ode gi jodongo madongo gi mine madongo mama weno gere wili. Nyasaye mondo changie tuo mar kansa mar duol. Nyasaye mondo timne nguono. Erokamano ne ng'at madwa biro kama antie an piny Nairobi ka kamiluongo ni Kibra ama Kibera. Kai Nairobi ka Kaugari Railways namba boro kedo namba boro no bro lori kama ni Karanja Kitundo Karanja One Boot Rail Education Center kanya ma wachokore. Ka okinyal biro gon nembi ni gama dwa mige namba na N07 27 38 5424 namba na N07 27 38 54 24 namba na wachielo mar Airtel N07 34 434 156 0734 434 156. Nyasaye mondo timni nguono. Anyalo chopo kama intie kwa tudre kodi yor simo kata nyalo lamo ni Nyasaye. Nyasaye tia kata kuma intie no Nyasaye bade tek biro tundo. Nyasaye mondo gwedho wate waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom.